Choreka thieth mabondo sub-county hospital bang' laktache kod jochiw thieth golo tijegi piny mar riwore kod jowetegi manyicha nomonji kod jotije mag kaunti ma Siaya otieno mar tarik 30 dwe mokalo. Laktachego wacho ni ok ginidogi e tich nyaka jowetegigo oyud ratichgi e kinde matin kaunti ma Siaya to kichore gi chien e wach monj ma kamano, mana kaka Steve Biko leronwa. Mae chal mar od thieth mabondo sub-county hospital kadho to lor kendo jotuo e tie yien e kinde ma chenro mag thieth ochungi. Moko kuom jotuo mochopo kae loko gi apiko mokelogi ni mar thieth onge. Mae biro kaluwore kod ng'anyo mar lakteche kod jochiw thieth moramo ni ngang' ok ginimul gige thieth. Abire thieth Bondo County Hospital, ayudo ni thieth onge, migomo nitie, koro adok moko thiedha. Kawuono riwruok mar lakteche KMPDU kod mano mar nurses noriwre gi jochiw thieth mabondo kaka yo mar chung' kod jowetegi manyocho monji gi jotije kaunti ma Siaya otieno mar tarik 30 dwe mokalo gino magikwedo. Sande gotieno sama healthcare workers netiyo matek kagiwinjo koyo, kagidil gi emergencies, nitie goons manobiro kawacho ni gi are from the topmost office mar county to gigoyo healthcare workers a casualty, gi brutalize our healthcare workers, gi harass our nurses. Ne giparo ni gin gi powers kendo gin well connected, gipenjo gimomiyo daktari dhi mana omeode to nego bede iye ka. Ging'e maber ni Bondo wan mana gi dakteche ariyo madongo ma ondik gi piny owacho, kendo jogi iluongo gi mana sama nitie emergency to gibiro to gi atento. Koro nikech power, jogi paro ni ginyalo mana intimidate jotije piny owacho kaka ginyalo. Tim mar monjo jochiw thiethgo biro mana ndalo manok kende bang' kweth moro monjo kendo rodho nurses ma Siaya rangach mar log tich mar kaunti no. Kuom mano, jochiw thiethgo koro ywago lwasi mar tich magiwacho norochore mokalo e kaunti ma Siaya. Ok wabiyie ni wati e areas ma our safety is not assured. Koro kawuono wan gi total shutdown mar healthcare services in Siaya County. Nyaka our safety bed assured in our hospitals. Kalure kod oboke manogol kod apisi mar jagoro mar kaunti ma Siaya Joseph Ogutu, nonro margi yango ni onge jatij kaunti moramora manomonjo jochiw thieth Bondo. Obokeno lero ni jotuo ariyo nochwale od thieth gotieno mar tarik 30 ka gin kod adhonde mag lisasi. Achiel kuom gi nowito ngimane, kama achielo to noring godo nyaka od thieth ma Siaya County Referral Hospital kama oyudie thieth. Omedo ni jopiny mane ni kod mirima mager kalure kod tho mar jatuo achielno emane okelo mutni e od thieth mabondo to ok jotije mag kaunti ma Siaya. Kata kamano, jochiw thieth gi nokwedo tend kaunti ma Siaya kuom timo nonro mawethweth kendo umo achije mitudo gi monj jowetegi e kar thiethno ka giramo ni nyaka jowetegigo yud ratichgi. County government nogolo barua wacho ni onge gima ne otimre ka, onge ng'at mane ogo. To wan wawegi wang'eyo kendo jowa manogo kendo gisendiko statement. Steve Biko.